Wawach the truth. Yes. Owacho ni lweny masani en economic liberation. If you ask me, oh, economic liberation ok en lweny mochakre kawuono. Economic liberation wasebedo go since Kenya chak uhuru, iwinjo? Nikech, I mean, weche mag economy dongo osebedo ka chandowa nyaka gi kata wan kaka joluo. Dongo waseywak ni economically wasebedo deprived. Osemawa gima onego wabedgo kaka joluo for so many years. Nyaka ne Kenya yud uhuru, wan kochopo mesa kama itoke to wan oketwa kando. To gik miwachogi, wan ema wagore negi, wan ema wagore gi ka koro idwaro economic liberation. Nyocha mano ndalo manochak timgi, jaluo ema ne nie ndara, jaluo ema ninego, jaluo mane goyo. To jok mane wachandre mwagore negi, ne wagore ne Kenya mangima. Sama wagore no, ohala to timre kocha kuonde mamoko. King'iyo got kuma ko sani iwacho ni dongo ohala ne timre mane giyanyowa ni wan joluo ong'e mana bakidi, iwinjo? Joluo ong'e mana bakidi, ong'e mana ketho mwandu. Sani koro wuoche is on the other foot, iwinjo? Sani koro gineno gik mane waneno cha, koro gidwaro joluo kendo ni joluo mondo otima kendo. Gipenjo gimomiyo jaluo ok gore, iwinjo? So let us be fair to all of us. We are all Kenyans. Yes, to onge ng'ama nigi mandate ni en ema onego bed ni goye tinege. Onge ng'ama okete Kenya ka ni in kendi ema onego goyiga to jomoko igoyi pile, inegou to jomoko ema winjo maber. Sama koro kisegoru ma koro ji Kenya okwe ma koro ipoko, koro jaluo ni oko. Emomiyo wawacho ni wabende kocha wasebet aming'a kuma nyo ji gore to bakidi tiwang'o ndara cha. Nyocha wasebet aming'a kuom so many years. We wateme koni. Sani koro watemo kuma ji oling'e ma ji ok baye kidini mondo wane ni to en to terowa nade. Kapo ni waneno kobiro terowa marach, will change, wabiro dok kendo kata e ndara, kata wabiro dwaro yo moro mwanyalo time kendo mojelo. Ok inyal timo one thing every time and expect different results. Yes, you must change. Yes. Koro We have to do it differently. Oganda Luo loko pattern. Wan waloko pattern. Yes, waloko pattern kendo wakwayo kendo an anyalo gombo jaluo loke pattern mondo wane koni watime kata for one year or 2 years mondo wane to ang'o ma wayudo. Watim stock after those years mondo wang'i ane to koni be ber nitie koso rach. Kwayudo ka rach nitie malo ber to nyama baby wan kaka joluo wanyalo paro mondo wadok komachielo kendo.